Erokamano Joyce, en adiera wan oko mar apisi maduong' kata log tich maduong' mar duond bura mar UDA mayudore e wang' apaya ma Ngong Road, kama thuolo machuok mokalo ne nitiere gwerok e kind johera mag jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala kod apisas mag obila mane otamogi donjo e rangach mar log tich maduong' mar UDA. Ka gima kelo ywaruok en okang' ma odiochieng' manyoro moko kuom jogo mawacho ni gin jokanyo mag duond bura mar UDA ne okawo kendo golo lendo ni giwito oko kendo githicho oko Cleophas Malala ka jagoro maduong' mar duond bura mar UDA. Koro odiochieng' ma kawuono johera mag Cleophas Malala ne ochopo kae kae kar romgi mar chiwo ng'ur margi ewi mano ma giwacho ni Cleophas Malala ne ok onyisa luor kendo ne lendo ma kamano ne nyiso ni duond bura mar UDA ok omiyo Cleophas Malala luor kendo doko ni osebedo ka oketo chunye e telo ne duond bura mar UDA. Kata kamano obila otiyo kod teko margi mar geng'o kendo golo rowere ma kamago mondo obed tenge mabor kod rangach mar log tich maduong' mar UDA. Ka inyalo neno nyaka sani maka gin rowere ma ne biro dwa donjo e alwora mar kata e rangach mar log tich maduong' mar UDA. Kata kamano kaka inyalo neno kwan mar obila, obila ma mathoth opong' kar kae mar ikore kod jogo manyalo biro muocho tulo kar kae kendo temo donjo e apisi kata log tich maduong' mar duond bura mar UDA. Apisas mag obila okwor kar romgi mar neno ni onge ng'ikruok moro amora mabiro timore e log tich maduong' mar UDA. Cleophas Malala bende ne waneno ka thuolo machuok mokalo, kata kamano ne ok otwa kod jofwamb weche. Gima rowere gi temo wacho en ni kata kopo nitiere ywaruok e duond bura mar UDA, onego bed ni iluwo chike ma oketi kod katiba kata chik mar UDA mar golo oko kata thich oko jatelo moro amora e duond bura mar UDA ma ok yo mar achaya mane gineno odiochieng' manyoro kama nyoro okil Kamaloka Kalende ne osidh e yo ma giwacho ni en ataro mar chike mag duond bura mar UDA, ka giwacho ni gin ng'ama ging'eyo ni pod en jagoro maduong' mar UDA en Cleophas Malala. Koro sani weche okwe matin, weche osekwe matin, obila bende obet akicha mar neno ni onge tulo moro amora, onge kata iro malungo wang' ma obila osetiyogo. Gima obila otimo en mar nyisogi mondo giket kwe ka jodito mag duond bura mar UDA kawo ywak margi kendo temo mar neno ni ng'ur margi oket e mesa maduong' kendo ochop dwaro margi. Ka obila jiwogi mondo gibed abeda gi kwe, kik gikel tulo moro amora. Ka jong'anyo go rowere go bende siro Malala, giwacho ni gin ok gibiro ka mar kelo koko kata mar ketho gimoro amora. Gin gima okelogi kar kae en mar chwalo ng'ur margi ni mae ok en yo maber mar tayo duond bura, nikech mae duond bura manie piny owacho. Joyce. Erokamano ahinya Chris Owino ka intiere oko.